Kamoro moro maintiere nya kormogo jwanga gino ni odiochiengi dhi e yorno makare kendo seyudo gweth kowuok e chenro marwa mapile kapile chieng' Jumapil chenro mar Injili kalo ka koro arwakie chenro ni mar migago to mokwongo magi weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Jatend piny William Ruto omolo e romo mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi e boma ma Addis Ababa, Ethiopia. Strengthening our human resource capacity ensures that the service remains adequately equipped to address the evolving security needs of the nation. Ogai mar obila Douglas Kanja olando ni duol mar NPSC madhi tayo chenro mag kawo obila pacho ka. Bima ya kutibu wa Kenya iko na dosari mingi sana. Kitu ambayo inaitwa SHA, kitu ambayo inaitwa SHIF. Senata Mabungo Maboni Halwale onyiso sirkal mondo oywa wiye kendo tiek midhiero mokwako kumba mar SHA. Enyalo tudri kodwa namba mar 3:600 ka bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook achiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend piny William Ruto molo e boma ma Addis Ababa e piny mar Ethiopia ne romo mar ariyo monywando pinje Afrika e wi kedo kod lokruok chal kor lwasi. Romono bende dhi mulo pek e weche omenda mag rakruok kod midhiero mag lokruok chal kor lwasi. Jotend pinje Afrika dhi loso e wi okenge mag tego weche siasa, uchumi kod kido kod timbe oganda kaka yore mag konyo thiro midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi ahinya to e pinje mapod dongore. Kenya ema ne obago romono mokwongo mag weche kor lwasi e higa mar 2023. Kepo mar obila mar omwalo faparo ogen chake kod duol matayo chenro mag obila National Police Service Commission e pachoka mangima ka oloso Mombasa. Ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod jakom matayo duol mar obila Amani Koroma osingo ni gibiro tiyo kanyakla maonge ywaruok e kindgi. E kindeno Mikai Koleta Auda oyange kaka jalup jakom mar duol mar NPSC. To strengthen the recruitment process, the Commission adopted the National Police Service Commission Recruitment and Appointment Regulations 2025, which will guide the recruitment process. The regulations are developed pursuant to Section 28 of the National Police Service Commission Act to address the gaps identified in the earlier regulations of the period 2015, while incorporating emerging issues in policing and human resource management. I welcome the Commission's decision to commence the recruitment of 10,000 new police constables. This initiative could not have come at a more critical time when the service members are dwindling due to natural attrition and other factors. Strengthening our human resource capacity ensures that the service remains adequately equipped to address the evolving security needs of the nation. Kuyo okwako kardaka makiseria ne county Kajiado kalure gi nek mar miyo moro ma jahigni 45 ma oyangi kaka Naomi Wambui mano yudi ka onegi kendo owang' e yode. Jodak makono wacho ni negineno iro ka dhuolore ka yae odno eka ne giringo gidhi nono gino mane timore eka ne giyudo ringre miyono e ode kor budho ka osenegi kendo ne en kod mbala gi ranyisi mar dech. Kombe mag odno bende ne giyudo ka osemako mach. Jodak makono oseyo tim makamano ka koro gikwayo obila mondo otim nonro mapiyo mar yango jogo mane ditem tim makoch no. Walienda tu straight bedroom wakakuta yuko kurudi hivi akasema ni kama Manyien alikuwa ametoka. Mmoja akanuta akaona mguu akasema nice ni mguu.
so ilibidi wagojea moshi pungue ndio sasa waanze kumuona sasa vile amekaa. Vile sasa alikuwa amekalia hapa, pale amekalia chini, amekalishwa chini, kukaa chini kwa floor. Serikali itafute njia ya kusaidia Ian. Mama Ian alikuwa na mawazo mema na mtoto wake, kwa sababu mimi tulikuwa tunaongea sana. Alikuwa na brand Ian akimaliza kosi ya mechanics, amtafutie njia ya kuenda outside the country. Kosi hiyo kosi angesomea ingekuja kumsaidia baadaye. Hizi cases za femicide zimekuwa very rampant, na tunaomba serikali yetu pamoja na security yetu pamoja na wakazi tushikiliane pamoja ili tuweze kuleta hizi mambo to stop, because hii mambo haiwezi fanyika na viongozi peke yake. Hii mambo haiwezi fanyika na security officers peke yake. Hii mambo Senator Makakamega Boni Halwale onyiso sirikal mondo par nyadiriyo kaka itayo chenro mag okumba mar thieth mar SHA ma wacho ni sani orocho chenro mag yudo thieth osiptende kendo miyo moko kuomgi olor ka oloso matungu. Halwale owacho ni jotuo wito ngimagi kaluwore kod koso thieth e kinde mowinjore kendo lero ni ponono SHA ok ti makare to en gima kare mondo duoko okumba machon mar NHIF. Mheshimiwa Rais, serikali haiwezi rekebisha zile dosari, hiyo kio iondolewe, warudishe NHIF. Duolo makedo kod math kod yedhe mamero ji na kada otimo pedha magere kar dak ma Kawangware kendo ndhiyo pipa 50 mag kwong pipa 480 mag kong'o moselosi kod bege 300 mag molasses. Obila bende omako lita 1,000 mag kwong ma ochwaki kod moko kuom bege mag kong'o mochik oko ma gichiko gi puko oko. Mine adek ma osebedo ka tayo chenro mag kar loso kwong'no ondhi kendo gie sani gintiere e tesendo bila. Jatatije mar Nakada Laktar Anthony Emirikwa opuoyo pedhano mowacho ni duong' kendo okonyo kendo chenro mag jogo ma uso yedhe kod kwong' maricho. At Congo area within Kawangware, that is Nairobi County, following some information or some intelligence, we raided a premises believed to be a distillery of an illicit brew changa. So tactically we entered the house or the premises and found a brewing ongoing, whereby we managed to see of 50 distillery points ongoing, and upon further moving around that premises, we noted that there was a very, very huge consignment of Kangara of around 480,000 drums, 480 drums, each of 200 liters. We also had molasses packed in the 50 kgs, around 350 sacks. We had also other accessories used for the manufacture. That's brown sugar from Malawi. We also had exhibits over 1,000 liters of changa, which were already manufactured, ready for transport. So at that area, we also managed to arrest 3 ladies believed to be the engineers or the persons believed to be the ones conducting the exercise. This production is meant, or it is targeting this young generation, which means we have to work all around the clock to save our generation. Sirkal ikwayo mondo okas chenro mag keto e chik aguch omenda mar World Development Fund machal kod aguch NGCDF matayo kod MCS mondo okonye jiwo dongruok mag gwenge. Jotelo mag siasa kaachiel kod jodak ma oloso e kinde choko pesa mag gero klese e gweng' ma Juja, Kiambu owacho ni keto omenda ni e chik biro konyo kelo dongruok marom e kor gwenge kendo duoko chien ladruok mar jonyuol choko pesa
e kinde magidwaro kony ka giloso e sikund primar Matundo. Jaratije mar riwruok mar Finsco Africa John Moura kaachiel kod MCA ma Murera Ngatha Wambiri owacho ni dongruok mar wards 1450 mag Kenya kalo e pek gi sani. Yes. Kiulizwa, let them retain the CDF. Let our members of parliament today go and create the way we create the CDF, because sio katiba ilibadilika. Si katiba ilibadilika, walienda kwa bunge through act of parliament tukacreate CDF. Hata mambo ya wanawake ilikreatiwa ile inaitangwa Women Development Fund na Youth Fund. Why are we not having Ward Development Fund? Tuko na CDF na sasa tunaomba serikali zingatie Ward Development Fund, ndio mtu kama MCA akuje hapa ajenge darasa akiwa peke yake. Hii mambo ya kwenda kuomba pesa kwa serikali kuu, kwa serikali ya county tunaomba ishe, na ma MCA wapatiwe WDF, Ward Development Fund, ili wajisimamie. Adaka yoma adundo nyakora mgajwanga kwa ene kikidi mabor nikech pod wanigi weche mathoth. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 450 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456 ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo e namba 0722 63 83 83. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Apenje gimoro. Enango? Benja. Bende in imor gi tim arusni? Inspector winja, nyathi gi maparino ohera gi chunye te. Ibiro kuma chielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin gi. To ene mano miyo wan ji ariyo wawere. Odiochieng' ma in ibiro ng'eyo adiera te. An gadier ni ibiro wang' koda. An ok agomb kata no odiochieng' no chopi. Moyie yawa, inirwakri maber ahinya kawuono. Inidhi arus mar ng'awa. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya.
*811 *277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machiegni kendo nya Koramogi kaka yo mar jiwo grube mag wakeni pacho ka riwruog wakeni mauke kar chumod bura manyando e boma bul mar Kobura Wanadada Foundation koro nyalo buonjo bang' riwruok mar jo Wanadada Foundation motelne kod jagoro mongirore mochung' ne arita Laktar Raymond Omolo miyo gi sir mar kombe mag nyalo deso ma kineno wakeni go bende noyudo tiegruok ewi yore mag kungo omenda kokalo kuom keno e bengi ka koro ginyiso yie margi ni tiegruok makamano biro loko ngimagi. Wach manosir kod jatije e riwruok mar jo Wanadada Foundation Beatrice Amondi okoni joma mine nyalo bero ngimagi ka gimakore kanyakla kendo donjo e riwruoge mag saga. Kombe to kombe gi dhiko nyowa e yo mang'eny. Kombe gi jomoko nyalo bedo gi sidans machalo kaka liel to kombe bedo ayad to wayudo pesa manyalo konyowa kaka group. Wadongore go kaka group. Pesa mar komni nyalo miyo wadongruok mang'eny kabisa nikech sama wadwa kete e bank to wachak wadhi ole to gi okonyowa kaka jiwo wanadada wa to go do business to wajiwo bottom up mondo okonyo mine matindo kwa waneno konyono kawuono ka en gima diere en gima tiyo komo kelnwa kae kendo kombe go biro bedo ayad to biro miyo wa pesa. Koro wan gi geno kabisa ni kombe gi dhi konyo gi to duto te wawuotho kodgi kendo kwatayo gi mondo gibed ni gin gi kuma ginyalo kenie maber mano e yorno mar bank. To bank kae it is also very easy mondo wakonygi ka wang'e ni pesa kwa kelo to ok gininde buo kilo pesa ni ndi bet gi accountability e bank. Koro wasepuonjre kaka ginyalo yawo bank account ma ang'e ni next week gin gi bank account gi manyien kendo kombe gi pesa ma gidhi yude kombe gi dhi konyo gi economically mondo mieche wa odhi mbele. Wagone Dr. Raymond Omolo kamano kuom chung' kodwa kinde ka kinde mondo agenda ni odhi mbele mondo mine wa onen kaka yudo dongruok mondo mieche wa bende odhi mbele. Piny owacho mar jatend piny William Ruto oseyudo seyo mathoth kowuok kuom jokedne ratich oganda kod anyuola mane wito jogi e lwet obila chakre ng'anyo ma higa 2024 nyaka higani kuom remiyo anyuola makamago ratiro kaka yo mar golo seyo makamano kuome. Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne ochuoga put moyiedhi mar miyo anyuola makamago chudo penjo kod kiawa mathoth kata kamano pod okwako apudno ewi ka bende odhi miyo jopiny mane oyudo hinyruok ratiro mana kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Kaluwore gi ote mane ochwal ne jopiny kod piny owacho, tich maduong' mar aput makamano ma otelne kod Profesa Makau Mutua kod ogai mar okinde pacho kae Faith Odhiambo en miyo chudo jogo ma oseyudo hinyruok kata anyuola jogo ma osetho e lwet obila chakre higa mar 2017. Kar riwo oganda jo Kenya, gwelo mar aput makamano osekelo pogruok mar paro ka kweth machielo sire lwedo e kinde kweth machielo to neno yo maber mar kweyo chuny jogo ma oseroch ratich kod obila en tero obila mane oroch ratich gi e doho mokwongo. Wami president marwa time mondo report makoro komiti moyiero ni omiye report ni jopiny nikech gidhi dadho jok manohinyore iwinjo to jok manodhinyore madhi nyiso gi kaka gidwaro to gibe gidhi golo mawaidha gi kata advice margi ni jatelo piny waneno kodhi kama wadoneno ni best way watim kama nikech okapar ni komiti no nigi capacity mar wacho ni ng'ane nogo wiye lisasi e bunge wamiye $5 million. Okapar ka justice is about pesa. To mokwongo victim en ng'a mano chamo tia gas be victim kai ogo tia gas oyudi e odi are you a victim en ng'a
Magi gik ma chikni biro romogo. Giwacho ni dwa compensate ji from 2017. To jowa mano hinyore 2009, 2007, post-election violence. Gito gin kanye. Jakara chuonyo mano wito mode ga ariyo gi nyithindo 8. Eto en kanye. Doginendo ka ng'ani biro dhi e court ka challenge ni obagua jomoko. Chik ma bagua ng'ato. Any police mar serikal ma bagua ji, bagua raia. Is unconstitutional. Gima duong' kabisa kamora mora anywhere en ngima. Kuongi compensate kapod wan gi court process. Ti compensate japenyne mondo life na kuma no gike kik chung. Kata kopo no dhi e court ko follow court process ting miye kaka no nyalo konyore. Ko en go ken gi bill hospital to sirikal ochulo bill no hospital. Ken gi lisasi e dende to sirikal otelo hospital maber mogolo lisasi go mothiedhe. To ka ne ntiere ng'ate no tur to kapok ne dhi e court process ti miye kaka nyalo konyore kapok odhi e court process. Court nyalo rumo miyudo ka dhano no thote to ni ilaw court. Achiel kuom weche 10 madito girimiti mar ODM kod UDA en miyo chudo jogo mobilo sero ratiro margi kaka yo mar kuyo chunygi. Jonon siasa kata kamano nigi to ewi gimomiyo jatend piny William Ruto wuok mar luwo wachni e kindeni. Ng'eni serikal osekete kona gi jinsi. To gimanyo yo mora maginyalo ogigo. To ma achiel kuomgi. To gitiyo gi chik. By kelo chikni giketho katiba. Gima serikal nyalo timo, mabe I insist, gidigi deposit na declaration under Article 34(6) of the protocol establishing the African Code, so that the victims of human rights violations can take their case to that court. Mondo chulgi in accordance with international standards. Okni birichulika elufa par, elufa beach, nyathini ti iko nielo. Kanyal wacho ni ker mar Kenya onge adieri e wachni nikech do onge adieri mokwongo ok dino yiera putni. Mar ariyo, adieri mare biro bedo ka koro lure gi kaka report ma jogi dhi wuok godo bang' timo tijgi, kaka gidhi keto implement report no mondo koro ti. Ka giwacho ni report no waneno ni mirima ma jogi nigo gidwaro no migi omenda, mirima ma jogi nigo dwaro no timgi kama. Gwelo mar Faith Odhiambo ya put makamano bendo senyuolo paro mathoth kama hukum jonon siasa wachni en chenro mar sirikal mar ng'ado buome Faith Odhiambo kuom keto sirikal tesre. Giman kanyo no oken employment, right? En committee to represent interest mar victims. To king'iyo Faith kako segore kabisa e weche mag jomo senyore oluongo ni gin comrades en namba 1. King'iyo kata weche mag chike mag LSK osechero LSK malo kocha. King'iyo kaka Faith osekedo ne gimora mora mondo wanwang reforms e Kenya ka en namba 1. Tiende ni ng'at mawacho ni Faith kik dhano bed gi confidence kuom mani ng'ama temo thiro yuto mar victims kata joma nohinyore gin. Aparo ni kuom bedo gi paro mar yiere mondo bed achiel kuom jok madhi bedo e committee mar compensation, kuoma aparo ni mano was the best, nikech mae modhi yude opportunity timona wacho ni actualizing gik moko te mosebet kogore ne. Okang' makamano osemiyo okil Kamalo Kalevi Munyeri ochwalo paro mar thicho ko Faith Odhiambo kuom mano ma owacho en riwore kod sirikal mar rocho ratich jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Weche mag tuke en ni jatugo mawuok e piny mar Belarus Aryna Sabalenka noloyo jatugo mawuok e piny mar Amerika Amanda Anisimova e finals mag tuke basidi mag US Open kidieny mar wakeini. Sabalenka noloyo Amanda zetario mag 6-3 7-6 e finals mane obagi otieno manyoro. Loch mar Sabalenka biro tok loyo kombe no higa mokalo ka loch mare bende koro chwalo loch mage duto.